Kato bedo ni koro ochopo kuma koro report mar NADCO nego bed ni kale od bura kacha. Ing'e mat koro penjo ma joma nyalo duoko gin jo Kenya Kwanza. Yes. Nikech wan wasewacho vele wele. Dong nubedo piny kodgi usumo paro, ulalo ruto, ok nuchopo. Ne en twak. Unyalo twak tu winjoru kata ukoso winjoru. Kore wach mar cost of living kata pek mar ngima. Ne gitamre pachwa. Koro winjruok otamre mbede. Okay? Mano kunyiso ne en giko mar piny. Kono no pachu nen mane gitamre mar mondo omiyo ok nubedo ka. Asewacho. Ni wan kaka jo Azimio gi pachwa en ni wach mar osuru moket ni japiny sani kochakre kuom jogo matiyo machamo sara kod jogo mok ti en osuru mapek maonge piny moro amora mwang'eyo mosebedo kod osuru ainano mita uchumi margi dhi mbele kone en gi pachwa en osuru go dwok piny to ne wa single out specifically wach mar VAT fuel kata mafuta wane wadwaro ni VAT no odwoke piny koa tamala 16 ma entie sani nyaka kang'eny ta tamala 8 kama ne entie chon ngechi ng'ene mafuta ema drive economy sasa michiwo kinyi nyaka idhi nind gima affect in one way or another en mafuta ngechi mafuta emitiyogo e factories maloso mwandu mafuta emiriembo go mtokni mating'o ji okay mafuta matimo gimoro amora pinywani koro sasa miketo osuru mar VAT e mafuta kiwango mara atamala 16 to koro nego japiny jaboda boda mariembo pikipiki turwa kucho dala wa ugunja ok nyal yudo gimoro sani nikech nego mafuta ochope tado koro ang'o kosa chulo mafuta kosa nyiewo mafuta pesa gote koro jatun apiko be dwaro pesa ne ka odishingo rum koro dongang ng'eny gi sani koro sewenya ka tich ma pikipiki ng'eny gi bende koro depression nego one called so many cases of suicide kata deruok nikech osuru maruto kod serikal mare oketo njopiny maono wawacho kendo ni report kanyo wachako wawacho ni sani gima chando ji ok en wach mar koso ute Joyce in nyaka nene bi e piny ni gweng'u kucho isewinjo ng'at motho nikech onge ot nyisa ne gisewinjo kata kamoro amora kiwe gweng'u onge I can tell you to ji tho pile nikech koso chiemo tuoche mang'eny manego jowagi en nikech jowa onge chiemo malong'o koro kech nego ji pile kata kamano do wang'e ni weche mag shelter en achiel kuom basic needs adek ma ng'ato nyaka bed godo moko nego bed ni sea kila kitu fine yes to basic needs go nitie hierarchy gi dho Ingresa koro shelter wakete hierarchy nitie hierarchy shelter biyo mana bang' chiemo ok inyal bedo ati inya chiemo oko ken maber ahinya aya ada ne mak paro no koro ne wanyiso jowagi ni wach mar housing living wituru oko wewe mak paro no gi kanyo mondi nyisa ni jafombo marwa Millicent Adhiambo ka intiere county ma Kisumu oseikore oyawre Millicent ka intiere county ma Kisumu nyalo nyiso ni kawuono intiere kanye to jopiny wacho nang'o kotudore kod IBC rito NADCO mar mondo mi eka yier commissioners manyiena mag IBC Millicent Erokamano ahinya Joyce achiel kachiel kwa Kisumu wacho